Jadolo Dixon mina noni. Kanisa motele en gi oganda muwuok koni kod kocha. Owuonda ni Raila dhi chung kendo. To Ruto chung. E kanisa neno ko chung ko yalo. En gi jo baba kanyo, en gi jo Wutsugoi kanyo. Koro ko chung owacho ni bwana, anto kaka neno gini ng'ano sebagowa. Wamiuru mana Raila biro ringa ni kura. Josugoi mani karego gidhi bet ni pod gidhi lemo kode kanyo. Mane madhi kelo pogruok emoko hero kaka oganda mar kanisa. Kanisa tije en riwo ji. Wan ranyisi mar riwruok mar oganda. Omiyo kise kao ichung konchiel. Ngeche ni sewito bath kanisa komachielo. Jogo koro ng'ama dhi kwayogi. Gidhi bedo ka rombe maonge kod jakwath, gidhi dong ka gidang. Wachung adiere. To wasiem ne ji ni magi monego bed watimo. Ji odhi ogo kura to yier. Ka Nyasaye otiyo gi duond oganda mang'eny. Ngamo yierno mane mo jomo mane kama wach chakore en ke jomoko wacho ni kanisa onego bed ni chungi adieri ok riwo ji. Nikech seche ma ng'iso ji ni maricho to kwana ne achiel ariyo adek en richo kendo ng'ama kama otimo kama onego dhi mondo ibolri mondo muoni richo gi. Ok iwene aweya jopiny wili George ni une makoro yier moda winjo bende gima Dixon de wacho. Nitie gimoro ma itemo chuno kama. Ane matemo chune. Ni ok onyal chunore. En ni jatend kanisa ok nyal bedo gi jukumu mar wacho ne joma oshepad ni mondo lu bang'ane. Ok onyal bedo gi jukumu no. Nikech mano koro kao gimiluongo ni demokrasia cha yiero mar ng'ato ogolo. Kaka an George William an jalu demokrasia maber, ma perfect example, I always say. An kariero serumo to ng'amo yombo ema luwo. Nikech telo wuok kuom Nyasaye. To ka Nyasaye osewuoyo, owuoyo gi ji, moseyiero ng'ate, en tija my responsibility mondo aluw ng'ama jatelo moseyiero. Awinjo ga kaka josiasa wacho ni vox populi vox deo. Duond ji mang'eny duond Nyasaye. Mano e gima timore. Lakini kakoro ochopo kama kanisa siemo ni mondo waluuru Raila Amolo Odinga, waluuru William Samoei Arap Ruto, waluuru ng'ama kama. To mano kanisa no en kanisa mose banyong. Okay. Trevor, yena yedak achiel kende. Kama winjo George William wacho no, kate counties wa makawuono, makaluo. Nitiere bishop wa magisidenge makanisa mopogore mwariwore geki. Mano ochung bang' governor moro kata bang' MP moro. Mosiemo ne jogi ng'eni koro kocha wan oganda achiel. Koro wacho dhok achiel. Mano osiemo ni an governor. Anyalo wacho ni Trevor with concrete examples moko anyalo wacho yamo kai ni joma negi siemogo moko nokodhi moyier. Manga mano gocha mano dhi mobede kom. Ing'e gima gino timone kanisa e gweng'no ni jatend kanisa no ok nyal engage meaningfully with that county government. Nikech in eme ni chung misiemo mikoni in gombo ok inyal bedo governor, kata in Orengo ok inyal bedo governor, kata in Wango ok inyal bedo governor nikech wan oluwo bang' Kidero. To Wango dhi mobedo governor. Iparo ni wangang obed kode mondo ni koro wanya dongo county machalo nade. Mano mane kama pogruok dhi beti. Omewacho ni wasiem ne ji kako nego bed ni ji talo. Ta miwa thuolo bang'e no. Koro wanyalo bet kod gi e mesa achiel to koni Madam Gladys kata Governor Nyong'o kata Governor Orengo wateluru na kata chilo watimuru nango mondo wadong county wan. Okay. Mane point ma osiep. To Dixon ma ok ma wacho ni kare koro kanisa owere aweya gi siasa chuth. Nikech kok onyalo siemo ne jopiny ni mae jatelo mane kare kasto bang'e waduogo winjo kaka jadolo moro ne ywak ni ancho wuondwa. Wayudo kaka rebo winj wach. Kare koro kanisa oweya siasa chuth mondo gin gidug mane muma ni ema giyalo to gitieki. Trevor ok wanyalo we siasa. Siasa kiweyo tichalo ng'ama weyo nikech joma nie siasa gi joma yalo ni. Kata jo siasa manie kombe moyiergo mage bende jo kanisa ni. Telo ma governor ng'ato senator ng'ato MP gini kanisa gi magidhiye. Mage members ma kanisa. To ka wacho ni ok wanie siasa to wawuondore. Kanisa en organism ma Nyasaye machiko. Koro kawa wacho ni jadolo mondo ochik jo kanisa ni uniyeruru ng'ane to wariambo. Nyasaye to wacho nang'o kuom telo. Koro kaka jadolo an tichna
en nyiso joma koro ayalo negi ni Nyasaye wacho kama. An owinja nyis gi duonde Nyasaye gi pach Nyasaye ka koro wachomo debe kacha. Kudhi yiero un jo kanisa na, Nyasaye dwaro ni mondo imany ng'ama chalo kama, ng'ama chalo kama, ng'ama chalo kama, ng'ama chalo kama. Ka ok awachonu ni en ng'ane. Iwinja? Decision making tiweyo bedo e margi giwegi. But nyiso gi duonde Nyasaye kuom gima gidwa timo. Kaeto namba 2, kanisa nyaka participate e siasa nikech kiwe ma ok igo ombulu, kiwacho ni awan koro ok wadwa go ombulu nikech wan gino mienwa gi chilo. Ya kiwundri nikech ma wacho ni onge telo mabedo mak mana kwa kuom Nyasaye. Nyasaye machiwo telo. To chiwe nade? Ochiwo gi dhano mayiero gi. Koro nyaka ja kanisa be nyaka participate. Nyaka water ler mar Nyasaye cha e siasa. Ka wadwa ni gino bed mochomo yo, to nyaka water ler mar Nyasaye cha ang'oa siasa. Jodolo gi ema nyaka siem ne nyithi kanisa ni mayo mae ka kuinjo time. Ka ok wayiero ni yieruru ng'ane tiwegi e yo makare. Aparo mano nyalo konyowa. Jojigo mi wacho ni pod amuke ka endi nikech ing'eni jopiny wacho ni ang'o miyo jopiny yiero joma richo. Ng'eny gi wacho ni ok omigi ratiro, ok osiemnegi ni mae ng'ama ber. Nikech gin ka gidhi kanisa to gong'isi we mana ken nono. Jomoko bende dhi kuonde mopogore. Nyaka joma wasewacho ni gin jomibadhi, waseketo nyaka TV ka pod biro mana e kanisa uachiel gi. Ma be chak negi e mbele ka giwuoyo gi ji. Koro jo kanisa paro ni to kare ka ng'ama jamibadhi be bira jakuom wang'e ni ma to jakuom ma be oseter nyaka e doho te biro e mbele kanisa ka kendo yiene momos nyaka oganda mogol nyaka sadaka mopugno maber chon. So gima da wach kanyo en ni kuom neno mara gi experience mara siasa mag Kenya ka japiny to e wuon ombulu ma go ombuche seche ma firimbi okudhi ni tit ng'wecho chakore to ng'ato wuok gi kuche dhi goyo. Kose goyo to dok e ode. Kaeto kose yiero ng'ateno to koro ng'ateno ema responsibility mare. Nyasaye wacho ni telo no osewuok kuoma. Koro in dhano moyiere nyaka mano ok oyiere koro luwe. Koro adwa keto wa e ler makare. En ni governor yiero mare otim wagwe tik ni governor ber. Mane ok wagone kura cha odhi oyweyo be ok biga sate ka biro wacho ne governor ni itiyo marach wabiro goli kapok sa goli orumo. Yiero mar senator ber kendo wagwe tik. Yiero mar member of parliament ber kendo wagwe tik. Mar MCA ber. Women rep kamano. To mar president ni ema koro wadwa kele uwi to en uwi mochakore okinyi to dwa gore nyaka odhiambo for 5 years. Kaka jokristo, kaka piny ma jokristo ema ng'eny mohingo ji te. Donga paro ni mano to wakoso ne Nyasaye. Nikech kaka jokristo onego beni wasesomo mumbe wa mwaseng'eyo niya telo wuok kuom Nyasaye. Nyasaye kosemiyowa jatelo, tichwa en luwo jatelo. Luwo jatelo gi gik moko di adek. Mokwongo warito chik. Rito chik ema rito kwe mar piny. Mar ariyo wachulo osuru. Chulo osuru. Koso muma ko usomo owacho ni mar Urusi. Koso matale osuru. Openjo mo ye kajaja. Mauneno winga. Mano wize bas mar sisa. Osuru gimomiyo wacho ni osuru ichulo. Osuru ichule kaka ichulo achiel kuom 10. Ok gol. Nitie pogruok mantie kind golo to gi chulo. Chulo manyiso ni en gima loch mar piny irito gi gik moko adek go. No, Reverend Evans ada winja ni pachi wach ma Jojo wacho. Kabi yiego. Owacho weche mang'eny. Nitie gimoro mitamo chulo Okara matemo chuno na penjo gima jo penjo. Nwane gima iwacho Okay, matemo penjo ka endi kosa kare we winji we penji gima gipenjo ka direct. Reverend Benedict Okelo ka Mombasa.
nitiere minewa kod wuonewa mako winjo nying Nyasaye koa e dhog ng'ata ng'ata tim mana nyisi otherwise. Active ema wahinyore. Kesa ntiere machielo bende wacho ni en adieri ni jodolo ok wacha adier ne jotendwa. Sani piny tek sana yor uchumi. Muma kisomo kitabu mar Ngeche 29 dhot mar 4 lero malong'o kaka piny onego ta. Trevor, gima timore e pinywa makawuono en ni weche mag dhier mag chandruok odhi mokelo midhiero momiyo wabedo kod yom ma ng'ata mokalo to yondhowa kendo ywayowa. An gima paro e kinde mwantiere ni en ni onego bed ni wago pachwa kendo waketo investment mawa mang'eny e chwako ogendiniwa mondo bed economically stable, mondo wawe ringo waluwo bang' josiasa. Gimiwacho kanyo ni ka ng'ato winjo nying Nyasaye to nego kia ang'o otimre. Trevor, ing'eni bath ring achiel koto to ok dang' wachak wawit ring'ono duto temo wach ni ring'ono oto. Nitiere sidienge mag kanisa mobachni kendo mobam. Monyalo wacho bende gi dhok motegno ni dum. To bedo ni nitie bachni kamoro achiel ok en gima ber ka watimo manyuanda moko ni kanisa wito kotetete. Inyalo nyolo nyithindo 10 to nyathi achiel wuok magalagala. Dang' awach ni jokombije ka maka jok mabore maka jonek ni jonjaga nikech omeru achiel madho njaga. Omiyo onego kik wapor gima ng'ata achiel otimo. Gi ogendni mamoko maler. Nitiere jomochung' kendo morito ler mar wach Nyasaye, morito adiera mar wach Nyasaye, masiemo kendo kwero. Makata ka jotelo go biro mochung' ging'eny, ok kata mana jokopere kende. Kata jokopere go bisewinjo kata mana jolejo nitie mang'eny, kata apende nitie machung' kendo kwero jotelo go eko. Omiyo kik mondo wanyuan. Wawinjo kata chieng' sono kaka mondek ne ran kocha wacho ni ng'ato kaka Maheri ochung' kidete mo botho mako mana wuon piny kod ng'ut sade. Mago ranyisi mag jo Kristo gi jotend kanisa mani kod spine manyalo chung' to siemo gik moko. Those ones are there. Nitie jomorito ler mar wach. So kik wanyuandre weche. Kik wa jumuisha ji duto tete. Wacho ni ema miyo josiasa altar kendo josiasa yanyo jowetegi koa e pulpit to mane kanisi nigigo kama gishonoreno. Kakoro wakelo wuoche ni otielo machiera. Asewinjo kuwacho ni ane matemo chuno gimoro koro we waloke ane. Kanisa ka endie ok unyal kwedo ng'ata ng'ata nikech kanisa oyaw ni jite. Ng'ata ng'ata mobiro bed jaricho kata mana Yesu Kristo mane ne msalaba no jaricho man jakuono ng'ise ni ipara to no wuono wadhi bedo kodi kara kacha. Pulpit ka ber to nego bed nang'o nikech ing'eni adieri makende en ni ok onego bed nokwedo ji. Nikech kore paro ni nchose ne Ramogi TV ka nene ka Citizen ma jamibadhi to bire kanisa. Koro ere kaka jadolo nyalo tiyo mariek kiko mejo piny paro ranyisi ni mibadhi onge gi wach to at the same time kiko kwed ng'ato ni nikech oparo ni mano jaricho. Trevor, Yesu Kristo ka yale piny ka kapod dhano ko yale piny ka to gimoro timore. Jo-Yahudi accuse ni ang'o mi chiemo gi joricho. To wach noyo. Nabiro, ne ok abiro ne joma beyo, nabiro ne joma olal. Mano gima nokelo wuod dhano. Kanisa ok inyal pogo. Kata bene jasiasa marach moloyo, kata monego ji. Pod oyaw ne dhot mar donjo e kanisa. Mano kama onjo bedi. Makana ni miye audience the authority e kama kosa nitie. Trevor, an ing'eni ok anyal dhi e bunge ma speaker miya thuolo mondo awuo. Unless mabe kata lemo ineno ka gidwa lemo to speaker malemo ok luong kata bishop moro dhi olemo. Speaker malemo to ok en bishop. Nang'o? Macha margi. Nitie chike marito gi kacha.
kanisa be wuon kanisa nitie luongo ni Nyasaye. Nen gik modwa nowache iye ka gi kako dwa nowuo. Koro wan jodolo ka wawe jogi biro nikech gibiro gi pesa to waketho gir wuongo. Wan gi duoko nyime ma wadhi duoko. Nitie wuon gini chieng' giko mawacho ng'ato ka ng'ato noduok. Ing'e ni komi responsibility mar telo n'oganda moko. Kwan jogi te ni ewi. Chieng' midhi duoko kwano. Idhi chung' e nyim wuon gini kiduoko. Anta paro ni mane kama wanja ogo gini. Nitie gik mabedo organize kaka prayer breakfast ma piny organize under care. Prayer breakfast aneno kata prayer meetings kata prayer day. Ineno mano is more political. To koro jadolo dhi kagimo gwele. Iwinje. Jadolo dhi kagimo gwele. Macha ok alterne. Odhi kagimo gwele. Aparo ni mage forum muwinjo wene jasiasa wach weche ni. To in jadolo kugweli kanyo to wach gimoteri kanyo to wuo clearly ki straighten kiketo josiasa gi ei dwach Nyasaye. An mani gima yuago. Nikech kata siasa ka Trevor. Kata siasa ka. Nitie gima Nyasaye wache ei siasa ka. Nyasaye ok owuok ei siasa. En ei siasa. To heto wacho nang'e ei siasa ka. Gi josiasa gi. To dwa notel ne piny nang'o. Mane duondo jadolo muwinjo owache na joma gi. To kingi niso gimo ji penjo ni seche makoro weche otiape kanisa. In kori lemo Jesus Fellowship Church ka. Jatend piny Kenya odonjo. Neno kodonjo gi umbi mar ji kanyo. Gidonjo ga ji mang'eny cha. Kama. Diwe mokimiye thuolo. Iwinjo ka ane kanisa kanyo kan jadolo. Nitie katiba mar kanisa kanyo ma en muma. Machika kako winja handle myself kane iye kanyo kata oko. Kodonjo muma wachona ni kaer ng'iyo wang' ji ahinya kabuono jomoko tawe jomoko. Muma machika okan mago ok chike man maloso. Kodonjo ka kodonjo no kaka ker uwinja miye luor moromo kode nitie kom mamiye. To ka kura dwa miye ahinya obi nyaka ng'eni ka miye pulpit kar koro gwetha nyaka okan kura dok bedo kocha en kura ene jadolo. Kendo gini ka gisedonjo to gichako luongo jomoko ni kabla niseme kitu. Ibada machiegni rumo gi weche ne mag siasa. Lakini Trevor anya chiwo ranyisi mar kaka wan watime kama lene. All Saints Anglican kae. One standard man en ni onge jasiasa madhi e pulpit kanyo to kawo microphone to wuoyo gi ji e kinde mag lemo. Makata en mana jatend piny. Kata adhi kelo kanyo. Kata ka en mana wach mar liel. Nikech liete kanyo ma ji bare gi wach. Standard wa en ni watimo briefing onge ng'at ma biro wuoyo wacho siasa. Kibire liel to wa host All Saints kanyo ibiro timo neno mar ng'ama nonindo to waweye neno kanyo. Exception mochiwo en achiel ne ker. Nikech ker en ranyisi mar riwruok mar piny. Ker emimiyo thuolo mar wuoyo karwa kama wantiere. To oganda mang'eny modongie kitetetete. Onge ng'at mimiyo thuolo. Policy wa en ni ka wasetieko lemo e sanctity mar kanisa no to gidhi oko joma dwa wuoyo gi jofwambo owuok kod jofwambo oko kocha to wan ok wachiw pulpit. But president kata president obed mana ni en soja kata obed mana ni en to en obro wuoyo nikech that is a symbol of national unity. That for us that's our standard. To sekonyowa miwa onge kod nywandruok ni do ni jigore ng'ani kiango. An kaka jadolo matelo ne leme mabro wacho ni wan ka gi jo siasa machalo kama takwano nyinge gitako ni fauru ne ji mondo mosti kowegi ka. Mama no kubaguzi ka koro jatend piny Kenya mwacho ni symbol of unity. Mano symbol of national Sakaja unity. bendo biro kanyo ni embe mae county mare kaka Mano symbol of national unity. en koro kumiye kombe. Ng'ato kaka governor wuon kubiro tembe koro kubiga no miyo boko ne kata ochako mbaka ne matek keto kubiga. Josh gini dhi tim nang'o mondo kanisa kik bed ni donjore e siasa marach to bende kik kwed jomoko ni nikech giparo ni mago joricho nikech mano kiti jadolo nego bed mi ler kendo rwako ji te kanisa mana kaka Yesu Kristo ne timo. To gitime nang'o mondo mi giwuothe diere kaendi. Ok adwa ni achun gi muwacho na nachun. Kore ne diere ka. Gida wuothe nang'o mondo mi kik ginyis jopiny ranyisi marach. Kanisa bende kik mien gi chilo. Gima nawachi en ni kik walok altar mar Nyasaye kama josiasa chung'e ka giwuoye. Kik walok altar mar Nyasaye kama josiasa chung'e ka giwuoye ka gigoye siasa. Altar mar Nyasaye en kar lemo
malemo kende monego bed ni dhi nyime gi puonjo wach Nyasaye koa malo kwe ka duogo ne jomo bet piny koni. Nitie manyalo bedo matek deal go kaka koro president odonjo gi joge ei kanisa ni, kaka ranyisi mar riwruok mar piny duto, koro nyaka ang' imiye luor, to ikawe itere ewi pulpit ni modhi time pronouncement mag siasa, gole gi piny ka kamoro ka. To an gadiera makende ni siasa ok bi wuok e kanisa ok obi wuok e kanisa, nikech joma go siasa gi gin jo kanisa ni. To wasebedo gi culture moro e kanisewa. Aneno TV mang'eny, tinde aneno ka jo siasa ohero dhi e kanisa, to gibet mbele, jomoko bet nyaka ewi pulpit kuma jodolo bete, kaito nyaka migi 1 hour 2 hours mondo gitwar. Mano e gima onego wabed ni wagole e kanisa. Kanisa ok en kar go siasa. Ka gidwa go siasa to giluongo political rally kata gigero tent moro e compound mar kanisa kanyo, koro jo kanisa go donje iye kanyo kaka supporters, o kaka joma no biro lemo e od Nyasaye ka bitime misa mtakatifu. Ok en kar go siasa, adier mar Nyasaye. Mane wach makende. Ochaka negi Reverend Dickson, ka koro watieko Dickson, nitiere weche moko adek madwa na winja ne ni to kanisa pare nang'o. Mokwongo wach mar uchumi ni uneno nang'o sani, to nung'iso jatend piny nang'o. Mar ariyo en weche mag siasa ni uneno kochomo kanye sani, nikech osemana chwakore, jood buro osechako biro, ji osechako twarore kaka wach mar IBC onego bed ni tayo, nitiere joma wacho ni NGCDF ok odonje wang' sa iwuondogi. Kasto mar adek gi mogik en weche mag mibadhi kanisa wache nang'o, jopiny dwa winjo. Wachako wach mar uchumi, kasto odonje wach mar siasa, to odonje wach mar mibadhi. Erokamano Trevor. Aparo ni ma thuolo maber. Ing'e ni wan e ndalo ma wan kichako gi kawuono to wakwano 40 days to wadonje a very important season mar kalenda mar kanisa mar Pasaka. Owinjo wawach adier kendo waket nyithi Nyasaye e laini makare. Uchumi kokethore, ok okethore ne joko kendo, okethore nyaka ne jakanisa. Ka sikul koro puonjo nyathi tek kaka koro sani, tero nyathi sikul obedo matek, ok tek ne joko kende, to kata nyaka jakanisa bo tek ne. Amor ni nyaka joma nochwako, joma nie telo sani be koro winjo pek ne sani. Miyo wanyalo puonjore 1 2 3. Gima temo wacho en niya, okang' tek ne Kenya, but adwa wuoyo gi